Onyango, adak Alego Usonga, Siaya County. Pur mar ochele ne dhi maber kinde mane wan gi Dominion ka. To kane luwore gi mane ok nyal geng' Dominion nopodho. Tinde wadong' gi mchele ma Siriwo, Usonga mwalo. Ipure gi e sani lakini dhi to dhi lakini ok odhi maber. Wadwa ni sirikal omed ungowa lwedo mondo wabed kod ochele maber gi Alekwa. An jadak ma Siaya Alego ka, atimo ohala mar boda boda. To pur mar mchele ok ober ahinya nikech kaluwore gi achiedh nadi ma jopur kale, sirikal ok sirgi maber. Kaluwore be wawinjo mang'eny kiwacho ni mchele a oko kadonjo thurwa ka. Aparo ni mano be medo chido chuny jopur. Koro a wakwa sirikal konyalo jiwo pur ma Alego ka, omed kelo kothe ma biro konyo jopur maber mondo pur marwa odhi makare. To kada bed maber to dodwoknwa Dominion nikech diere mane Dominion en Alego ka, yudhe ne nigi tije mang'eny. Kaluwore Dominion nopidho mchele to wakwayo sirikal gitemnwa matek Dominion ochak oduogi. Siriwo bende wan go mwalowa ka. Be gichak gijiwnwa jogo mondo pur ma mchele odhi maber e Alego wa ka. Factories wa ma Siaya ka wang'eyo mana achiel ma en Siriwo no. To lope be wan go madongo ka. Monego bed ni county government marwa ma Siaya ka onego bed ni losonwa factory moro kata moko adek mondo rowere oyudie tije. Gi nyinga iluongo ni Stephen Omondi Ouma, ja ohala ma Siaya, an e sector mar pi. To kawacho wacho mchele ma pur mar mchele ma Siaya kani, wan kaka rowere wasewinjo matek kendo osebedo na mak ber ahinya. Nikech wuok mokwongo mar Investor Dominion manobiro e Alego Usonga Siaya County ka, nene ka entie ka endigo nene wawinjo maber kabisa kendo pesa nene donjo ma gimoro amora ne pesa circulate, ne wanyalo bedo gi pesa, yutowa be ne en maber. To wuok mare nochwanyowa nikech kaka ne owuok ni nene waduogo dhier. Gik mane olosonwa kocha kata pi mane odinonwa kucha pi noyawre, bu sani gimoro amora onge. Siaya ka ndiko koro sani waonge tich nikech Siriwo kende koro gima dang' dwa kwan ne e kambi wan go kandi mar mchele. To wan kod puodho maduong' malach kabisa e Alego Usonga. So far ni gweng' moro Nyadorera nitie otimo maber mchele saidi Luhwa. To ka kanyo sani iyudo ka puodho no nindo aninda nikech ng'ama pure kata ng'ama invest madbi ni kawe onge. Koro anyalo kwayo county government ma Siaya plus national government mondo giriw lwedo giwinjre gi med investors mang'eny wabed gi tich kik wabed ni mwandu wadhi oko kata wuok oko kabiro kandigo. Onego bed ni gimoro amora mwatimo watimo ka mondo mi empower vijana mondo vijana oyud tije. Nyakora Ramogi mago pach jo Siaya gi jo Migori gi